Kenya onge ng'ata mano chwalo dwaro mar thiche oko e apisi. Iwacho ni ng'ato nyaka ting' msalape. Kendo ok wanyalo wacho ni ka ng'ane otimo marach to koro ambe atimo kaka en. In iwuon seche ma ng'ata madonjo e ofis ochamo muma kaka ng'at waluongo ni state officer. Gachagua nochamo muma owuon. Nokochamo muma gi Ruto ni koro Ruto kowacho ni Ruto timo marach to imbe nyaka otim marach. Nitie gimoro mano wacho kanyo ma be naneno ka jood bura kwero. Nowacho ni public participation ni kanitimo ni to jo-Kenya nomi mana allegations e form. To jo-Kenya nokomigi charge ka charge, jo-Kenya nokomi response mar Gachagua ni mondo ging'iane ni to mae allegation mar Gachagua to mae response mare. To ninyo ka jood bura ne wacho ni kata mna response ne no file very late, kendo no file nyoro gi sijui gimo saa 10. Koro penjo maduong' ni to ere kaka no expect ni jo-Kenya ne nyalo neno response mare to kata en notere mane od bura very late. Because adieri ne ber ka notere chon kata jood bura ne wacho ni to koro ere kaka wadhi respond mabe ne gitemo within that short time. Yeah, koro onge gimoro ni ka ng'ato otimo marach ni to ji dhite, and especially naneno gino kane kara jo-Kenya wacho ni kia kufa dereva kufa matatu. Mano gimok nyalo bedo nikech impeachment kitimo. Onge kaka Ruto inyalo gole kom to onge impeachment motion kuome. Gimo no bedo file ntie ariyo mano bedo file. Mungatano no file gimuro ni censure motion. The Senate. Then Danson ntie jaod bura moro mar jo Wiper. Be no file censure motion. Dan Manzo no file censure motion a Senate mar president. Censure motion no en gima waluongo ni illegal. Censure motion ok inyal file against Ker a Senate nikech inyalo mana file ki summon cabinet secretary by standing orders of Senate. Ki summon cabinet secretary to okubiro ena gimi chayo ng'ato giluongo ni wa reprimand wa admonish ni ng'ani noluong kama to nokitimo koro ene record mari makato dhi mbele tiene ni okidhi okinyal we office. Mane madhano confuse when nitiere impeachment motion against Ruto be Senate oyo. Machielo be seche ma jo-Kenya ne timo public participation kare ndik mane form ni gidhi gite gino onge gimiluongo ni legal consequence case onge impeachment motion. Oparo na ndalo moko ma 2005 no wane referendum mana kalieko matin mano wadhi e referendum mar katiba ni mano ne wako draft to gi bomas draft. Jo-Kenya newe machungwa gi rabolo ne giwe ni kigoyo no ni to bomas draft makalo to Kilifi ok dhi. To ne gi realize ni kare seche migo kura ne wako draft ne mane go ne kura not bomas draft. Koro seche mabe ni wacho public participation kae en ni time mana ne impeachment motion mano sebedo tabled e parliament mar Gachagua.